Ago erokamano ne Nyasaye kendo okinyi machielo mar Jumapili ma Nyasaye ochako timo mondo achak ayudre e TV mar Lolwe ka gokinyi sani kendo mondo wachak wapuonjre wach Nyasaye kendo walam kodi Nyasaye dakika mogik. En Jumapili mar adek nyaka wachak mwaka manyien Kendo ang'eyo ni Nyasaye ma jang'wono osetimo maber. Oseriti kendo isechiewi odi kanyo gokinyini. An be Nyasaye osetelona ochako ochopo e studio ka gokinyi ma kawuono mondo wachak wasom kodi e Muma kendo wapuonjre wach Nyasaye man gi teko. Mano emomiyo arwaki chenroni ni kaw thuolo mondo ibed piny ikaw mumbi e lweti mondo ichik iti e wach madwa napuonj gokinyi ma kawuono kendo an gi yien ka ang' watieko to in janeno mar Lolwe TV in kod kama ang' niyud kaka ilamogo Nyasaye. Mano emomiyo e thuolo masani awacho ni bed mos mondo wasom kodi e muma. Nyinga an Bishop William Abol, aja Lego Mor Malanga e piny Siaya County. Gi sani adak e piny Nairobi ka, Nyasaye omiya thuolo gokinyi ni kendo. Emomiyo adwa ni mondo wachom kode muma tir ka in kod mumbi e lweti kanyo, wasom muma mar ngeche. Kawuono wadhi somo e muma mar ngeche adek kochakre matindo abich. Kanyo ema nitie wach madwa napuonj gokinyi ma kawuono. Muma wacho kama e muma mar ngeche adek matindo abich. Gen Jehova gi chunyi duto kendo kik iketri kuom lony gi weche mayoreyore ma in-go iwuon. Anwoyo, Muma wacho niya, Gen Jehova gi chunyi duto kendo kik iketri kuom lony gi weche mayoreyore ma in-go iwuon. Mano e wach masomo gi sani madwaro mondo apuonj sechegi kendo an kod yie chunya ma iye. Nyasaye momiya thuoloni nikodi gi wach gokinyi sani kendo Nyasaye oikore mondo otimni maber ka mwaka chako. Mano emomiyo los winjo mari maber mondo iwinj wach madwa napuonj. Thor wach madwa napuonj gokinyi sani en geno kuom Nyasaye manyalo miyo ng'ato ne hono kata ng'wono kata loch e ngimane. E, en tarik ma 16 dwe mar achiel higa mar 2021 yaka wachako mwaka kendo mwaka En gima ka ng'ato ochako to onego oketre e lwet Nyasaye mang'eny ahinya nikech mwaka ni kod wechene kendo mwaka ka mwaka ni kod ber manie iye to nigi rach manie iye. Mano emomiyo ng'ama pache ler kendo ng'ama riek onego bed ni kochako mwaka to ochako mwaka kod Nyasaye ka weche te oketo e lwet Nyasaye nikech mwaka chalo ng'ado nam. Ikia gima idhi romogo e dier nam ma kok Nyasaye ema omako lweti to mit seche moko didong' e dier nam mok ichopo loka kama onego igowie. Mano emomiyo ka mwaka ochako kama to ng'ama riek onego ochik chunye ni Nyasaye ahinya kendo onego oteg chunye ahinya ni Nyasaye mondo Nyasaye mochak kode kendo Nyasaye motiek kode. Mano emomiyo asomo mawacho ni gen Jehova gi chunyi duto kendo kik iketri kuom lony gi weche mayoreyore ma in go iwuon. O geno Nyasaye nyalo miyo ng'ato ne gik ma ok nopando ne ngimane. Kendo gima miyo ng'ato nyalo geno kuom Nyasaye en nikech kong'iyo to oyudo ni Nyasaye ne konyruok mare. Kaka Daudi wacho, nachomo wang'a e gode madongo, taduogo afwenyo ni konyruok na amna kuom Jehova. O, wan gi ji mang'eny ma weche ma gin go sandogi to gikia kama onego giring gidhiye. Moko bagni koni gi koni, moko be iwuondo gi jomriambo nikech pok gifwenyo ni nitie Nyasaye ma ng'ato nyalo geno kuome ma kony ng'ato e wach matek ma ng'ato nigo. To kinyi ma kawuono Nyasaye okela mondo aparni. Nitie Nyasaye ma ng'ato nyalo geno kuome kata weche tek kode. To ndiko wacho e muma mar Nyasaye ni Nyasaye nok kuod joma ogeno kuome. Kendo nitie Nyasaye ma ng'ato nyalo pondo kuome kata weche ochung' kode matek. Mano emomiyo okinyi ma kawuono kata kapo nitie wach mane ikale higa mokalo kata nyikale lwenje nikech wan gi ji mathoth ma higa mokalo ne ok gineno kwe e ngimagi. Moko nyo tuoche osando midekre ma onge ngima maber manyo in go. Seche moko nyo in e osuptal tiwuok e osuptal tiwuok ma onge ber ma nyineno higa mokalo. Ma be nyo ok ing'e ni ditiek mwaka to Nyasaye ma jang'wono nyo umi michako mwakani kendo. Koro mwakani kichako gima anyalo wachoni genie kuom Nyasaye mwakani gi chunyi duto te. Chiwri ni Nyasaye kendo donj kuom Nyasaye. Nikech Nyasaye komako lweti to onge lweny manyalo loyi. Kendo Nyasaye komako lweti onge ng'ama nyalo chung' e nyimi. Mano emomiyo Paulo wacho e Muma mar Jorumi kopenjo ni koro wanawach ang'o kuom wechegi? Ka Nyasaye obedo jakorwa kata ka Nyasaye ni kodwa, ng'ano manyalo bedo jawasikwa? Tiende ka ng'ato obedo jakor Nyasaye to Nyasaye obedo jakor ng'ato. Ng'atno biro kalo weche matek to obiro neno ng'wono Nyasaye. Koro kata kapo ni nitie weche moko madhi gi chunyi kaka weche tek gi ji sani, jomoko chunygi ogik e wall mamoko paro derruok mondo githo. Wanyise ni ya nitie Nyasaye ma kigeno kuome to wach ma mayi kweno Nyasaye loyoni kendo Muma wuoyo kuome ni okelo geno kama geno onge. Kata ngimani ose lose hope kokalo kuom gik matimoreni miseneno ni yo in useless e kind ji nikech nitie gima nyalo timi ma kata kibet e kind jowedu to ok inenri ka dhano ma kata kibet e kind jowedu to ineno ni in to ok iwinjri ibed kodgi nikech gima timi en gima odhi kodi ahinya. Wan gi jachien manyalo diero ng'ato kata e dala kama onyuole mipo ka in ema odong' kodi otimoni kata osandi e yo moro ma ikia kaka ditim nikech onyalo pogi kata e kind jodalau mipo ka in ema idong'. To iwinjo kama idong'ie nitie Nyasaye minyalo geno kuome gi chunyi ma iye. To Nyasaye no komako lweti onge gima tek matame. Ndiko wacho ni Nyasaye en Nyasaye manyalo gik moko duto. Koro kinyi ma kawuono adwa nanyisi niya, we neno kaka dhano neni. Be wek nenori kaka iwuon inenori. Nyasaye nitie minyalo ringo ire. Kata po ni piny odong'o kodi nyathiwa, kata in mana dhako mane ochako dak dichuo maber mane uchako dak maisha makare ka un kod kwe gi hera. Mbele kaka ndalo dhi, ipo ka jachien odonjo e odi mopogo kinde gi dichuo. Ma kata sani idak e odo to ok iwinj ka in gi kwe gi dichuo midak go. Ki jachien oketho dak mari, seche moko okelo mana chuny chode morwako chwori e chode. Mwach momiyo chwori ok neni ka dhako mane okendo kendo ok okwa nikech chiege monego gidaggo. Ing'e ni wan gi chwo moko mane gichako kod mondgi ka gin agina from zero ka onge gima ber ba gin go ka gichandore. Seche moko dhako ma odak go ni ema ne konye eka gichiem e ot. To achien ka Nyasaye nokelo gima ber e lwet dichwo to dichwo loko paro ne dhako. Ma sani mama kata kibet kendi tiwinjo kiol godo piny kendo gik ma dichwo wachoni ma ikwe kendo miyi chunya lit. Omiyo seche moko nyaka jirande gi jodalau mane ikonyo tinde wuoyo kuomi kendo in e mbaka. To wanyisi ni kata ogik kodi kanyo, nitie Nyasaye minyalo geno kuome mama. Nyasaye mok jwang' joma oyie kuome. Nyasaye mok jwang' joma ogeno kuome. Nyasaye mok kod wi ng'ama lame. En Nyasaye ma kiolo chunyi e nyime tilame ka chunyi ma iye oramo ni mondo ine tekone. Tibiro nene kata weche tek kodi. Kata ji osechayi mosewachni weche mag achaye wang'i. Nitie Nyasaye manyalo umo lake manyirigo. Muma wacho ni gen Jehova gi chunyi duto kendo kik iketri e lony kuom weche mayoreyore ma in go iwuon. Wan gi ji mang'eny modagi geno kuom Nyasaye nikech nitie weche moko ma gigeno kata ma gigeno mok nyal konyogi. Okinyi ma kawuono osiepa, kata ka in dichuo, jachien noketho tich mitiyo masebedo kimanyo tich to ok inyal ga nwang'o. Wach momiyo dhier kod gopi oluori ni onge kwe kata sani ma kata kaka ichulo rent mar ot otamore. To okinyi ma kawuono genie kuom Nyasaye mayalo sani. Nyasaye ma noyawo yo ne jo-Israel ka nam makwar odino mbelegi, mane giwuotho e lowo motwo e dier nam. Nyasaye makelo yo kama yo onge. Kata koro giki wuo landlord oseloroni dho ot kendo onyisi ni dar mosemako mwanduni manie ot. Nitie Nyasaye makelo yo sama koro yo ogik e wall ma koro kama ikalgo onge. Nyasaye nolokore ga ng'ato yo. Obiro timoni hono kawuono ni mipo ka gik mane ok ipand nyalre biro nyalore. Muma wacho ni gen Jehova gi chunyi duto. Sama pod dhano ni kod gik ma gigeno kuomgi Nyasaye ling'. Nikech pod in kod kama igeno. Ng'ama pod ogeno kuom ajuoga Nyasaye ok nyal konyo. Nikech pod Nyasaye owe mondo item kuom ajuoke ka ajuoga dikonyi. To nitie sama inyalo gik wach moro minwang' ni adier koro onge konyruok na kama chielo. To nyalo mi iduog kuom Nyasaye manyalo gokinyi sani. Kata dichuo jachiendno osemiyi kata kiwuotho tiwuoyo kendi nindo ok teri gotieno in go paro nyaka piny ru oh, kata kidhi mondo nind ionge nindo e wang'i gima timi wuoyo kodi wan gima timo ng'ato ma kata kidhi nindo to ochiewi e nindo openje to mini to understandini winji kichung' e piny mibed piny michak parori nyaka piny ru kiwuoyo kendi. En gima nyalo timi ma kata in gi dhako e ot to chiegi nyalo nindo mondo oter kabisa, in to nindo ok teri. Gima timi odong' kodi. Te gima nyalo dong' go ng'ato adier ma kata ka en go pesa e fukone to pesa ma en go koro ok konye, gima odong' kode chande. Mano gima nyalo dhi kodi ma igikni koro ok ine ber mar piny. Wach momiyo sani kata kichiko iti kineno gik matimore e piny, inuang'o ni ji negore kendgi, moko madho sum, moko dere, moko nego jowadgi nikech chandruok oromo chuny dhano. Tiwinjo kama ineno ka weche tek kodi no, Nyasaye nitie ma kinyalo yie kuome to kata obed gima osesudo kodi momiyo iparo paro mok ber, Nyasaye no nyalo konyi kendo onyalo goli e gima timino. Muma wacho ni gen Jehova gi chunyi duto. Iwinjo? Gen ye Nyasaye e mwaka mwachakoni gi chunyi duto te. Chiwri ni Nyasaye, wachi e chunyi ma en an mwakani, en mwaka madwa wuothe gi Nyasaye, mwaka madwa lamie Nyasaye, mwaka madwa tiyo ni Nyasaye, mondo ane gik ma Nyasaye timo. Ibiro neno Nyasach Musa wuod Abraham, Nyasaye ma jatim madongo ni jok moyie kuome. Muma wacho ni gen Jehova gi chunyi duto kendo kik iketri lony kuom weche mayore ma in go iwuon. Nitie weche ma in go mosetami neno Nyasaye, riekni ma in go mosemiyo kata ilemo to Nyasaye ok nyal dwoki. Nikech wan gi jomoko ma bende lamo Nyasaye to gidagi ae richo, gilamo Nyasaye to gitimo richo. Wan gi jomoko mopondo ka joma owar to timbe ma gitimo ling'ling' gin timbe maricho motop. To kanyo ema olamoga Nyasaye mondo Nyasaye okonye. Iwinjo, ae richo mag piny mitimo ling'ling' kech inyalo pondo ne dhano to Nyasaye dak ipondne. Ruoth ong'eyi gi timbani te. Kata ibed ni ja kanisa motegno, kata ibed jayalo, kata ibed ng'ama nade. Inyalo wuondri e mbele ji ni ng'ama kare, lakini kando titimo gik moko mopondo. To Nyasaye monego konyi neni kuom gimitimo kendo ong'eyo timbani te. Kok inyalo lokori to pod onge kwe mibiro neno. Mano emomiyo Muma wacho ni gen Jehova gi chunyi duto te kendo kik iketri e lony kuom weche mayoreyore ma in go iwuon. Kata ka pachi moro wuondi, nitie gik minyalo timo tiwuondri ni lemo. Gigo biro miyi asara kendo gigo biro miyo chieng' negi. Dug kuom Nyasaye kawuono mondo igenie Jehova. Mwaka ma 2022 ni anyalo wacho ni en mwaka ma ji onego genie kuom Nyasaye. Nikech en mwaka mochakore e yor kwe. Nyasaye osebedo jang'wono. Nyo jochiende okelo tuoche moko nyaka mag korona e piny. Wach mosechapo piny omiyo gik moko okethore nyaka uchumi mag piny okethore. Wach omiyo ji mang'eny tijegi nokethore ma jok manyo tiyo odong'o ka onge gima ber e lwetgi. Mon moko tijegi okethore, chwo tijegi okethore. Tiwinjo, ma en mwaka monego isingri gi Nyasaye. Ruoth tok kali weche magi go magi to koro mwaka ne chako kodi mondo mi aneni e mwakani. Ago ne Nyasach polo kod piny erokamano gokinyi ma kawuono. Muma wacho ni gen Jehova gi chunyi duto kendo kik iketri kuom lony e weche mayoreyore ma in go iwuon. Genie Nyasaye. Wan gi miere mogeno Nyasaye. Ineno dongo kod nyak manie mierego. Muma wacho e muma mar Jeremia ni okuong' ng'ama ogeno kuom dhano ma konyore gi teko mar dhano to bar owe Jehova. Wan gi ji mogeno kuom dhano ma weche dhano ema odwaro tigo, rieko dhano ema odwaro nokonyrego. Joma kamago gin joma okuong' kendo gin joma okwamo ma onge kama dhiye. Lakini ojahawi jalno mogeno kuom Jehova. Muma wacho ni en ochal kod yien motwi bath aora ma kata oro biro to en nobed abeda koloth kendo kong'ich nikech otwi bath aora. Ng'ama ogeno Nyasaye en onge gima nyalo loye kendo onge gima notieke be onge kama nokwamie. Nyasaye nodhi kode kata weche tek. Mano emomiyo gokinyi ma kawuono kata ibed nyathi ma nyako ma jachien osesando gaming'a, nisomo in gi skul in gi certificate, kata kamano idak e maisha mok chal mar ng'ama osomo. Seche moko jachien no dagi ma kata tich minya nwang'o mitiyo onge. Mwach nogo kodi seche moko ndiki kata mede ot moro to jok mondiki kata king'iyo sombgi gi mari mari ni malo margi. To nikech jachien odinoni omiyo idong' kanyo kiluongi anti ot mok odwatni. Idak maisha mok chal go kendo ngimani ma iye seche moko kidong' e room mari tiywak ma pi wang'i chwer kiywak kendi kipenjo ni sandri nyaka karang'o. Nikech kama idakieno be gik mitimo ne gin gik wich kuot. Ionge kwe ngimani. Iwinjo kata osetimore kamano mwakani genie kuom Nyasaye kech abiro lamo kodi Nyasaye ka ng'atieko mondo higani ne Nyasaye matimo hono ne joma oyie. Kata bed ni jachien osechung' e nyimi mar yori mar kend, omiyo in e nyako ma yudo chwo kendo iyudo joma onego kawi muplan go wecheu mag dak kuloso kaka unyalo kendoru. To jachien obiro kesran to oketho mipango mane un go gi jal monego kendi mulokru kendo jowasigu mok wuo. Seche moko higa mokalo no nyo ipango dhi tedo Disemba kata dwe mar adi. To nyo chieng' no nyo osembi ma gino nyo oketho mokere kamano. Mwaka ne doni gini kuom Nyasaye ma jachiwo. Nyasaye mong'eyo dichwo monego kendi. Nyasaye mong'eyo ngimani kaka onego bed. En Nyasaye ma kiyawo ne chunyi tiduogo kuome gi chunyi te to obiro timo hono e ngimani kendo obiro goloni wich kuot. Kata ji osenyieri mosechayi famili wach omiyo kata ka ji odhi family meeting to in, in ng'ama dewi onge. Wuon gi ji ma kata ka gimoro otimre dala kama onyuole to ok nyise. En owinj gini e dho jomoko. Kech gima bed nyisne onge, ji okwane ka ng'at ma ok nyal konyo gimoro, ma seche moko osegoli kwan mar jodala. Kech jachien matimi odong' kodi. Seche moko baro mana kodi e mer. Osiepna en kong'o ma koro timi bedo raura. Momiyo nyaka jok miyombo go mwaka tinde ochayi. Momiyo nyaka dala kama onyuoli tinde onge kwan e kind jowadu. En kong'o modhi kodi mibe kama kong'o no dhi gowo kodi kia. Yo be seche moko ok en kong'o ni madho ni ihero. Iben gima gima ochuni achuna. Isedwaro kaka diwe kong'o to otamore. Okinyi sana yalo Nyasaye man gi teko. Manyalo yawo dho od jela kama olornie mar merno. Moguli mochak otimi mibed dhano. Kech onge gima tek matame. Yie yie kuom Nyasaye gi chunyi ma iye kendo gend Jehova. Wuo e chunyi ma iye Ruoth asesandora. Nyasaye asewuotho gi wich kuot, asedong' e kind ji. To mwakani achako ka in koda. Adwa geno kuomi kendo in ema adwa lami. Yie kuom Yesu Kristo mondo owari kuom richo gi chandruok miwuothego mondo japuonj obedni jaadiera. Ji mang'eny odagi Nyasaye, gidagi Nyasaye gi chunygi ma iye, kendo kata kaka owuoyo ochalo ng'ama yanyo Nyasaye. Gik motimo nyiso ni ochayo Nyasaye, kendo kata kiyalo ne wach Nyasaye to ok obadhe. Odagi wach Nyasaye chuth. Tiwinjo, joma nodagi Nyasaye norumo, kendo joma nodagi Nyasaye karegi nolal. Nyasaye kende e kar tony mar ngima mar dhano. Muma wacho ni gen Jehova gi chunyi duto kendo kik iketri kuom lony e weche mayoreyore ma in go iwuon. Wan gi miere moko modagi Nyasaye, mogeno ajuoke matimo timbe juok, matimo misengni ne jochiende ma gik mabeyo ma giloso onge. Wan gi miere moko mok dwar dongo ma koneno ka nyathi ng'ato omo ka gima dwa bedo dhano to gin ema githiro gweng', githiro yawuot ji, giketho nyi ji, giketho dak mag ut mon moko. Giparo ni mano gitimo gima kare. Gima igeno kuomeno en gima osetieko miere mang'eny. To kiparo na wuodi to go picha mondo ine gweng'u kata area mi aye. Miere ma nohero ajuoke ma nonego ji kare gi tinde chal nade? Ajuoke ma ne ji ong'eyo e piny mane humbgi lak kaka jochieth kendo jomong'e kare gi tinde ogowo nang'o? Boyudo ka gin miere modong' ogunda modong' korumo ma onge ji e igi. Jomodong' kanyo gin mana rourni ma dhogi chwero olaw, jonekni miyudo e chiro kawuotho duk, kod jondulme magore piny. Ema iyudo remono nikech gik mane otimore oduogo kuom nyithindo monyuol. Iwinjo ka ng'ato ogeno Nyasaye, kare ok nolal. To ng'ama ogeno jachien gi gik piny, kare biro kethore. Emomiyo wayaloga Yesu mondo ng'ama riek ofweny warruok, mondo okaw Yesu obed ruodh ngimane, mondo one kwe ma Nyasaye miyo joma ogeno kuome. Okinyi ma kawuono mwaka ochako abiro lamo Nyasaye kod ng'ato ka ng'ato manena ma chunye ma iye wacho ni an to Nyasaye madwaro e higani kendo adwa neno gik ma Nyasaye timo ne joma oyie kuome. Kata obed ni tich imi onge go kik chunyi bagni, ti Nyasaye man gi teko. Ruoth mong'eyo tich kama onego itiye, mong'eyo ofis midwarie. Wabiro lamo kodi Nyasaye no. Kata obed jachien moketho biasachi mane itimo mane konyi mane ipuonjogo nyithindo e skul. Biasara odhi adhiya matinde onimo modong' mana gowi ni in. Chunyi parore kaka idwaro timo ikia. Chunyi dangni koni gi koni, tem holo loan be ok konyi. Nitie Nyasaye ma kigeno kuome kawuono, Nyasaye nobiro lokre ni hono. Obiro timo hono e ngimani, obiro locho ni gima ineno matekno. Kendo handi nobiro chung' nikech Nyasaye komako lweti, gima tamo Nyasaye timo onge. Muma wacho ni gen Jehova gi chunyi duto. Kata odi mama mineno ka kwe ongeno. Momiyo sani seche moko chunyi ose amua ni idwaro amo diwe dichwo idhi pang odi. Seche moko isemanyo ot kama idwa dhi dakie. Nikech maisha mar dichwo oromo chunyi gik matimore. Gokinyi ma kawuono ayalo Nyasaye manyalo ketho teko mar jachien maketho odi momiyo onge kwe gi dichwo omiyo ok udak ka joma onego odagi. Kata obed mana in owadwa ema jachien sandi gi dhako mikendo nikech wan gi chwo moko ma nyo tich okethre nigi to mondgi odong' ka tiyo. Koro ka jachien odonjo kuom dhako matiyono, olokre kodi gimoro nene ot. Omiyo osandi mok odwar mondo ine kwe. Kendo owacho ni weche maricho kabisa. In iwuon kaka itim onge nikech tich pod otami yudo. Okinyi ma kawuono nitie Nyasaye ma kigeno kuome to weche ma sandigo Ruoth biro kedoni. Nyasaye biro lochoni kendo Ruoth biro bedo jakori. Agonu Nyasachwa erokamano nikech onge gima nyalo tamo Nyasaye mwayalo gokinyi ma kawuono. Gena gena kuom Jehova gi chunyi duto. Gen Nyasaye. Gima wuoyo en geno Nyasaye. O ng'ama ogeno Nyasaye ok noywagi. Ng'ama ogeno Nyasaye jochiende ok nyal loyo. Ng'ama ogeno Nyasaye biro neno ng'wono. Ng'ama ogeno Nyasaye, geno Nyasaye, Nyasaye biro gwedho. Kata jochiende ogo bura ne piny, jalno biro kalo kendo nochal kaka ranyisi makare ma Nyasaye siemo kuome ni kaka jotichne chalo. Omiyo gokinyi ma kawuono, kata weche osedhi kodi ahinya, kendo kata parruok osechamo chunyi, miwinjo kionge kwe, dendi dhero, appetite olal ni kata kiketo chiemo e mesa chiemo tami. Gima timi odhi kodi momako chunyi moolo koyo kuomi. Kawuono genie kuom Nyasaye mayalo. Ruoth manyalo turo majoko gi nyoroche mag jasigu. Kata tuoyi mosesandi tuo mipimo to ok nwang'. Idhi osuptal igoyi picha ipimo rembi tuo ok yudi lakini tuo dende dhi. In gi wich bar mabaro wiyi ma wiyi dwa mukore. Tisetemo gi yore te nyaka yien mimuonyo dagi. Daktache osechiedhi pod onge e ngima. Wan ga daktari mar daktache Yesu ja Nazareth ma kawuono kiyie kuome gokinyi sani japuonj biro changi kuom yie mari kendo kata obed tuo mosedhi ahinya Nyasachwa biro nyalo gokinyi ma kawuono. Kata nyithindi mama iteri skul ichulo school fees mag pesa mang'eny to nyithindo jachien odino wigi ma onge makalo penj gin agina joma ywa ip maduogo negi result makuodo wiyi kendo onge ber minene skul kuom nyithindi minyuolo ywak lilo ema in go jochiende mag fuwo nobiro mopiyi pach nyithindi ma onge nyathi makalo penj e odi mano jachien mar siko mar thirno mok dwar ber omako ne nyithindo kawuono higani ka nyithindo dhi timo penj adwaro yie kuomi in janyuol minyalo chweyo kigeno kuom Nyasaye ma wuon rieko. Wach Ruoth, nyithinda wang'ni ok chak kuod wiya nyaka ne hono e dier oda ka. Nyasaye dhi timoni kiyie e chunyi ma iye. Muma wacho ni gen Jehova gi chunyi duto te. Ere gima ineno ma sandi misetemo to ok nyalre? Kawuono chom kode Nyasaye sama ang' walemo. Ere wach miwinjo ka piny wuoye ma ji goye mbaka kuomi momiyo ji ochayi? Kawuono chom kode Nyasaye nikech Nyasaye nitie matimo gik motamo pesa, timo, timo gik motamo mwandu ma in go, timo gima otamo rieko mari mar skul. Yesu wuod Nyasaye nyale. Kata obed jachien moketi mama iiko nyithindo higa ka higa nyithindi tho rumo kata kinyuolo nyathi to ok dongi en nyathi minyuol to bang' dweche matin nyathino osetho kata sani seche moko in ichi chiegni nyuol to ionge geno kuom ich miting'o nikech kinyuolo ga jachien mayiga wang'ni genie kuom Nyasaye ma wuon ngima Nyasaye machungo tho makelo ngima kama ngima onge Nyasach Ibrahim Katera Nyasaye ma jaum lake jonyiero yie kuome wa mondo ine kochungo kisoni manego ne nyithindo momiyo idong' gi chak e thundi ka nyithindo minyuolo iko e lowo nikech jachien odagi no nyathi ok nyal dongo kuomi wayalo Nyasaye maratego ruoth ma onge gima tek manyalo tamo en ema nolo Farao cha mondo omi jolwenj Farao odong' e nam kotuk nolawo joge kata bed ajuoke mag gweng'u a piny mar kedo kodi gineno ng'wono kod gweth ma Nyasaye timoni omiyo ne giwacho weche maricho e toki ma giwak ni ok gidwar neno ber mineno Nyasachwa nitie gen kuom Nyasaye man gi teko Nyasaye mok orem e lweny ruoth ma pok olo kawuono gokinyi ni gimoro amora mineno ma ok timreni maber chom kode Nyasaye kawuono Nikech wabiro lemo kod ng'ato ka ng'ato manena, kata obed jachien modagi mama ni in gi mitere lweti okuogni. Wan gi jomoko ma gimoro amora mulo go lwete ok dhi maber. Kata oyudo mana ka nokendi to iyudo ka chwori timo biashara. Sama nokendi ni tap moketi biashara mondo idhigo mbele, gino norumo kamano. Jachien odagi ni gima ber ok bed kuomi. Wach momiyo in seche te giki te onge mawuokni kaka onego wuogi. Okinyi ma kawuono ayalo Nyasaye minyalo geno kuome malochni magolni wichkuot magolni achaya makelni geno mapiny ne. Agoni Nyasaye erokamano. Muma wacho ni gen Jehova gi chunyi duto kendo kik iketri kuom lony e weche mayoreyore ma in gi iwuon. Ing'eyo osiepna gimomiyo Nyasaye pok obedo jakori gin timbeni mitimo ling'ling'. Nikech wan gi jomoko ma godiechieng' gineno joma kare, otieno to gin jokuoge. Moko be dhi ka juoke to wuondore ni gin joma owar. Mago gik ma gitimo ling' ling'. Nyasaye ong'eyo gik mitimo. Kata ka en jachien moketi jachode tiwuondri ni ng'ama kare, Nyasaye ong'eyo gik mitimo. Kata ka jachien oketi in ina ng'at ma janek to odiechieng' ka iwuotho to ichalo ng'ama kare, Nyasaye ong'eyo gik mitimo. To kinyalo lokori kawuono miwe maricho mitimogi mondo iduog kuom Nyasaye mondo igen Nyasaye, tibiro neno Nyasaye mamako lwet joma oyie, Nyasaye makecho jok moduogo kuome. Obiro kechi kendo obiro timoni maber, obiro lochoni kendo obiro mako lweti. Kata bed gi ji osewacho ni ok nonyalre, biro nyalore e nying Yesu Kristo kiyie kuom Nyasaye miloko chunyi. Muma wacho ni gen Jehova gi chunyi duto te. Okinyi ma kawuono adwaro ni ng'ato ka ng'ato manena ka mwaka ochako kawuono wik mar adek Jumapili, adwa chomo ng'ato ka ng'ato e Nyasaye. Wabiro lamo kodi Nyasaye maduong'. Ng'ama onge tich mamanyo tich pok oyudoga, kawuono awacho ni kaw certificate mari mimanyago tich ni ting' e lweti, nikech wadwa lamo kodi Nyasaye. Dhako ma onge kwe kinde gi chwore, kawuono mak picha mar chwore ne lweti, wadwa lamo Nyasaye mondo jachien mapogo kinde gi dichwono Nyasaye kawuono otame. Kata obed tuo manie ngimani, kawuono ikri mak kama ramiga moketiga gi tuono, Yesu dhi changi. Kata obed ni kisran luwi kama itiye, ionge kwe kod boss mari, ineno ka gima tiji dhi kethore. Adwa ni ibed gi yie kawuono, wadwa lamo Nyasaye ma jahono madhi miyi kwe kari mar tich. Kata obed ni dalau kama iaye kwe onge e kindi gi jowadu, udak maisha mar pogruok mar lweny, Nyasaye malamo sani dhi timo maber. Ng'ato ka ng'ato manena sani, adwa lamo kodi Nyasaye kama intie. Kendo adwa ni ichiwri malach ne Nyasaye, tiyie chunyi ma iye mondo mwakani ichiwri kendo igen Nyasaye gi chunyi te mondo Nyasaye mwadhi lamo obed ni jaloch. Adwa ni alam kodi Nyasaye kama intie kanyo, kendo adwa ni iyud chuny man kod yie ahinya mondo igo chongi piny kimako certificate mari mar skul e lweti mimanyogo tich to ok iyudo no. Gimoro amora midwaro yud yie, go chongi piny, walamie Nyasaye, Nyasaye ma jahono odhi timoni maber. Walamo. Wuoro maler e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth, e thuolo mar okinyi mar Jumapili ni Nyasaye, mar tarik 16 dwe mar achiel ni Jehova, aketo joneno gi te e lweti ng'ato kod ng'ato. Ne dichwo mamanyo tich mosewuotho ka goyo lam, nyako mamanyo tich mosewuotho ka goyo lam, nyaka dhako ni Nyasaye. Kawuono achiwe e lweti Ruodh kedo Nyasach Muma, ni dwe mantiere Ruodh polo nyaka itim hono monwang' tich motiye mwakani. Dhako mokoso kwe mar ot, dichwo mokoso kwe mar otni, a Nyasaye, aoro tekoni e ngimane go ode. Keth loch gi teko mag jochiende maketho ut mon gi chwo. Nyasaye, nyaka nyathi ma nyako malami sani ni, rawera ni Ruodh polo ing'eyo gik modwaro. Iseneno jaduong'ni gi dayoni kama gikule wigi piny. Ywaya Nyasachwa, ing'eyo kwayo kod dwaro mar chunygi. Asechiwo jogi te e lweti, ng'ato kod ng'ato, Ruoth mondo itimne kaka okwayi. Dhako ma ywago dayo kiyanye e kind mon, ma jachien odagi ni ok nyal ting'o nyathi e tiende. Ruoth alami gokinyi sani itimne hono mondo ilochni. Erokamano kuom kwe misetimo ne ogandani. Nyasachwa, piny Kenya aketo e lweti. Mwaka mokoro wadhigo mar yiero ni Nyasaye, ma election nie mbele ka e dwe mar aboro. Chunje machwero remb ji kinde mag elections, makelo lweny, makelo pogruok mag oganda. E nying Yesu Kristo wang'ni watamogi chuth. Gionge loch e pinyni. Alamo kwe ni Nyasaye ni piny Kenya. Mulo jotelo te nyaka machung' madwaro telo. Imigi chuny makare ok mar nego ji. Nyasaye, erokamano kuom riwo piny mondo obedi achiel. Duong' kod pak loch odogni, nikech isetimo kaka Nyasaye. E nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Agon Nyasach polo kod piny erokamano. Mwaselamo, bed ane gi yie kuom Nyasaye king'eyo maber ni mwakani en mwaka ma Nyasaye lochonie. Kendo kik ibed maluor, chunyi kik chandre. Yie kuom Nyasaye kendo gen kuom Nyasaye pile. Dwar kanisa miyale injili mar warruok. Donji higani kanisa miyale warruok mondo iwinj injili. Ibed ng'ama owar, iti ni Nyasaye mondo Nyasaye obed jakori. Dwar kanisa miyale injili mar warruok. Atieko kafulo nyinga, an Bishop William Abol, aja Lego Murmalang e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi ka, adak Olympic Kibera. Kendo e piny Kibera e kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Arwaki e kanisa kata kawuono gi Jumapili, donji ko ka sani chomo kanisa tir. Bi abia kichopo Olympic stage, gona simu e namba maringo e screen kagi mondo a direct kichopo e kanisa kama antie. O ka in e piny Dandora wan gi kanisa Dandora kanyo, Kayole wan gi kanisa. E piny Siaya County wan kanise kuonde mopogore opogore. Kigo simu wabiro direct e kanisewa mane kuondego nyaka e piny Kadongo. Wan kanisa kanyo kigo simu wabo direct kichopo e kanisni mamawa. O nyaka Jumapili manyien o Nyasaye mondo ogwedh joneno te mosechiwre kinde te mar luwo puonj magwa e Lolwe TV ka. Kendo Nyasaye ogwedhwa ahinya. TV mar Lolwe TV ma marwa monego bed ni joneno ma joluo te wan jok jokanyanam mae TV monego bed ni waneno kich ka be moting'o weche Nyasaye makonyowa. Namba na mar simu en 0721 280025 0721 280025. Airtel namba mara en 0782 495 083. Namba go te ni screen ka. Inyalo nwang'o puonj maga be YouTube mara ki subscribe Bishop William Abol YouTube account mara ibiro yudo puonj mag wach Nyasaye. Nyasaye ogwedhu nyaka Jumapili manyien. Shalom.